na wayo jogore gi lak. Koro interest no rumo to kae to ne wawere. Koro no riemba. Wakete kamano no riemba. Koro ko riemba tayudo ka onge kata gimoro. Nyidhi kawo nyithindi wadwa ng'eyo wapuonjo mine kawuono. Okay. Ne ok anyal kawo nyithindo nikech nodira oko ene mane otiyo an naonge tich. An housewife. Mane momiyo anyiso mine kawuono ni kata jaodi chamo mana $1,70,000. Yes. Ing'ama dhako nyaka ibede go kapu ni moro matin moting'o silingi moro. Makata kopo ni dichuogni oidho ndege ma ndege oko land, ndege o disappear. Tinyalo yudo kamichakogo. Mag gik manopuonja ka nonyisa wuon parwa machon nonyisa weche adek. Chieng' manoriemba nokona ni Esther, in what do you have? In gango. In gango, mokwongo kisomo matin ya certificate ma form 4 ng'ino kinya kwago school. Koro gik moko adek manong'isa ma jiwa nyaka sani. Wacho gi kizungu. You are useless, hopeless with no future. Okay. An tasomo, an accountant, and gi CPA. Ito in gango. Certificate mar form 4. Mano wiya no wilgo. Ito in gango no donjo na matut. Giume no ken certificate mar form 4. Ito in gango matieni ya. Ot madake ni ene mochu. Okay. Chiemo machamo ene monye. Nyithindo man godogi ene mori. Nyaka ka achiel gi an. Koro kano penja ni in gango. Mane momiyo an Akoth nyaka sani. Okadage od dichuo dake dalana. An gi dalana. Koro gik moko adek go are the things which have been pushing me. Nakawo gi positive kendo bok gi rama nikech nigi puonja bedo ng'ama an. Kana dhi oko eliare kucho gima nyiso mine maringo we chuogi